What is that quickly? Is it immediately? Wandala. Wandala. Doyambo. Wantie dala wanyiso joman tiere kapango kubiro onge kwanindo. Ambu donge yoda. Ando yambo. Ni mula. Kanisa waduong ma ichalo nango yawo. Oi. Ni mula ka kimula no. Kimula. Akodho mayom. Damit nangoni. Wan ga yoro meja. Angwadi county. Ma okego ndoch piny. Ai adich baba na. Anyisi ni mon chanda yoro tieno. Donge gisaya. Mon dwaro kotha yoro. Dong wi moro ting to yom. Dala irabora. Iluongo ni black. Damit nangoni. Ayoro mit adier. Oh. Ayoro be mit. Akatem. Baba na. Aber nangoni. Ber maratari. Mon saya. Ya moto sai kai. Otilo ure mondi. Bi. Timango. Atode. Akiewe. Wawacho ni ya. Wantie ya ga yoro meja. Wantie China. What is your county? Wantie China kama wantie ni iluongo ni chund chaltol. Okay, wane ketho county. Berma. Wantie ga yoro. Isa adhi giduogo an luongo ni apilo matindo. Chieng' mano nyuola. Mamu osaya nyokana. Nyodito bet. Wuode wuogi anindo be. Mama gino ndiro bedo. Ayoro omo ni wuok to chak doka. Donga sura. Ayoro asungore ne. Jaber maratari. Aber mon si duara. Mon chanda yoro. Yathiwa. Adwa kothi. Ne pele. Kotha ere. Mon dwani mondo ayoro pelgi. Donga dich.